Macheni nyakola mo jwang okinyi makawuono e chenro ni mar rupiny kawarango chal mar piny Kenya bedo kata ikanyinga Cleophas Olot je Kisumu kanya kwaro mukeo nyaka sango to antiere ka kodwelo moda chako gore kito anongo chal mar piny Kenya kawarange kone mopogore to ngema beni kawuono romo mar Devolution Conference chakore ayanga kata romo no mar dhialo loch gwenge chakore ayanga kawuone county ma Homa Bay kendo antiere kae kod welo mar mondo mi gimbene gimiwa paro igni apagario gi mano mar telo mag loch gwenge to sechalo nade nyaka sani kama wantiere ka achiel ber ma ponono waseneno kae ma wadhi neno kod ma pod biro wadhi bedo ka wanono gi yo machal nade antiere kae kod welo ariyo amigi thuolo mar mondo migi moswa to gimo mana paro ni Homa Bay to dhi chalo nade kawuono antiere kae kod janon siasa an kae kod John Yaya Nene mabendo wan go kachiel yawre kendo machielo kiny makoni mosi ogandawa to mabe nene ka dhi chalo nade kawuono ka yien ka jatend piny Kenya ko jotelo moko bende bro chopo e joma mangima. Amoso ni koramo gi Ojwang ni oyawre uru erokamano ahinya Cleophas. Homa Bay dhi bedo malich nikech ing'e ni Kenya en piny siasa ok en piny gedo koro sama gimoro dhi timore kama to ji mor ji il ji dhi bedo gi mor mang'eny jothum gi weche makamago lakini king'iyo e weche mag gedo gi dongruok to ok wadhi neno gima lich ahinya e devolution ni ang'e ni wadhi wuoyo mang'eny kaka saa dhi lakini sani ing'e ni nyaka nyocha sirikal riw lwedo ma jo ODM oriwore gi jo UDA aneno ka gimoro amora dhi Homa Bay akia gimomiyo Homa Bay ema gineno ni weche odhiye gimoro amora ineno ka nyocha yani sasa ma gimoro timore en mana Homa Bay sasa gimoro timore akia ni wamiyo attribute no ne governor matiyo sani nikech no I expect ni gik moko timre Kisumu e city lakini onge wach luwore gi kaka ng'ato chapni kaka ng'ato ikore but wabo neno wabo winjo gik ma osetimore nyaka nyocha devolution chakre kamano ang'e aduogo kwa monda ka paro mapiyo bende wi mana achiel arwak jotwak machielo mano go kan gi jalony weche mag siasa Oscar Mondi oyawre kendo machiegni mosi oganda okinyi makawuono to mabe dhi chalo nade wosi aye Cleophas mpuongo amoso jo nikwara moge Jwang kendo mor kawuono mondo ogo mbaka kawuono e wach mar achiel kuom gik moko mikwanogo mar devolution gi weche mamoko madhi mbele piny mar Kenya. Mae en 12th session mar conference mar devolution ni taparo ni mae mokwongo chopo Nyanza out of the rest of osebedo gimoro Nyanza osebedo Kisumu devolution conference notimo mokwongo Kisumu higa mar 2014 okay. Mano giko mare kanyo yes but anyway gima idhingi mana kaka jawadwa wacho ni sometimes gimono miyo nonego bed devolution conference itim kaka no chakore aparo nen ni mondo nobedo created gimoro council of governors ni wabeti conference ma devolution every year mondo wangi policies and gik ma oseendelea from the previous times gik ma osebedo kok timre maber mondo kiloso policy moro manyien mag county governments to paro manyien obedie ka gi update nyaka laws mag county government but okang'eyo kendo kapar ni wasebedo ka wa achieve mano asach to sani bende devolution conference madhi timre Homa Bay chal kaguma wadhi showcase gik ma osetimre county no for the last almost 14 years or for the last 2 years but mna kaka wadwa wacho
nitie miluongo go kisungu ni side shows madhi ga mbele nikech ing'ena conference nitiere kod sheria monego bed kaka itimo every conference gi schedules kaka onego bed ni time jok mawuoye conference no gik miwacho conference no i compare go previous conferences nikech onego bed tie last conference manotimore koro minutes maneno oyude last conference cha ikele conference ni tingi achievements mag last conference in terms of policy framework manene onego osebedo katimore kage develop even laws ma protect counties weche mag pesa for example ing'eni wasebedo kod ywaruok on allocation mag pesa madhi e counties na owuok e 380 billion aparo this year budget oketo 420 something billion koro mago achievements bende to onego bed ni ng'eyo ka practically gik moko kaka corruption bende madhi mbele counties onego bed this conference develop framework for example wan kod miluongo ni EACC and the anti-corruption body at the national level. Do we need, for example, an anti-corruption institution within the counties mondo deal with corruption ma counties? Ikaila go kuwa developing a policy framework magik monego ben conference bedo ka update based on gik mose bedo ka problem mose bedo there before. Kamano. Oscar, gini biro kinde ma piny Kenya osebedo kako midhiero mopogore opogore, report bedo osegol kama chiegni. Ang'a bia winja ne pachi kotone kod penjo ni bende mada penjo kae John Nene mano go destudio kinyi ma kawuono. Juma mokalo kano gol report. Asoya osaso counties. County Mobi ma devolution conference timbre kawuono nokede achiel kuom counties ma asoya ni malo ahinya. To asoya migole county Mobi utene kod weche mag thieth. Kawuono ka wantiere ka higni 12 mano mar loch gwenge ka warange achiel kachiel thieth en gimoro mano chwal e counties kendo function mano mar county governments nyaka sani bende paro ni en mano ma osego okang' madwarore e gwengewa bende wanya winjo much devolution mar loch gwenge kosa soya mosaso ne thung'o nyaka jogo mantiere piny. Kamano ya Cleophas gima kawuono wacho ka ni en gima en wach ma serious nikech kane wandiko katiba higni 15 mokalo gimomiyo ji ne gore ka imanyo mondo oyaw demokrasi ning'iyo ni mondo ogol teko mar piny kuom ng'at achiel mondo tere e gwenge through county lakini king'iyo counties wagi ok kata Homa Bay kende counties Kenya mangima gima hinyo Kenya ka en ni wakawo weche mag gerruok gi dongruok wamiyo josiasa ineno yore madhi gi weche mag omenda okete lwet josiasa to dongruok mar uchumi ok en siasa en gima yot wacho sana josiasa ni adwa gero yo ma Homa Bay machop Kisumu kata wadwa timo wadwa medo food security wadwa pidho gima chal kama wadwa yawo yore mag pi wadwa yawo yore mag udi mondo ng'ato ka ng'ato odag e ot maber gi ngima maber wacho yot sana lakini timo economic yani uchumi gero uchumi ok en gima yot gima miyo Kenya ok sudi katiba no ndiko maber ndi telo yani pogo telo mag siasa no watimo maber ndi wagolo telo e central government watere county ja siasa e developed world pinje modhi mbele monengo bed nwang'iyo mwakopo en ni ja siasa en ng'ama neno lit ne jogene yomi idhi e siasa en ni neno lit ne jogeni onengo bed ni ing'iyo ni dongruok be konyo jogeni emomiyo ibiro e siasa mondo mi kony jogeni omiyo dongruok onego gol e lwet josiasa mondo dongruok omi jok molony e dongruok economic experts to kaka sani koro romo mbele jono onego loke machani ke ochalo meli manosewuok koro kanye mabire koro dongruok masani ok nyal sudo nikech wakawo dongruok gi pesa wamiyo josiasa to josiasa gin jok matuo gi emotions mag ji koro kidhi e counties iyudo ka onge dongruok
Mokwongo pesa mar county en pesa mar governor. Ok en pesa mar jopiny. Kidhi county bro yudo ji 2-3 ema dongore. To mago jok mosiep governor, kata wede governor, kata jok ma governor oyawore gi yo mar timo ohala e county. Koro gima ing'iyo wholesome development mondo dongruok ni odonjne ji te onge county. Nikech no devolve corruption. Kar mondo devolve development, kar mondo devolve dongruok gi gerruok devolve mana mibade. Koro onge gima lich mo expect nene counties. Nikech kata king'iyo kaka counties opogi, pesa madonje county mang'eny dhi mana chulo jotich. To matin mar development ichamo gi ji matin. E weche mane wacho mag gola soya. Iyudo ka en a very simple process. Iyudo ka omi ng'ato achiel tenda mar kelo yath e county. Pesa magindiko mar kelo yath to gi yath mokel, gimondik kanyo king'iyo report to ok nyal donjo. Gima ne osiepna ni wacho ni ere kaka onego bed ni ng'iyo ni mondo water EACC e county. EACC timo ang'o? Cleophas osebedo Kenya kama waneno. EACC timo mana cases ka ng'ato dwa chwanyore gi sirikal matiyo to isieme gi EACC. To EACC ok titit maber. Ng'ama noket mondo ng'i ka dongruok timore maber e county en senator. Senators emonindo. Nikech gima onego bed notimore kaka nena wacho, onego bed ni development bedo crafted gi economic experts. Jo gedo motiegi mondo pang kaka pesa tiyo. Politicians, josiasa onego bed ni ng'iyo ni to gima jogi ondiko ni gikonyo jowa e yo machalo nade. Mane gima onego ni josiasa timang'o ong'i. Ng'ama onego bed ni kao development document cha ma county oloso, nikech county nigi secretariat. Onego bed ni kisebedo president kata governor, tidhi yiero jok ma olony manyalo tiyo. Emomiyo wan gi county secretaries, ang'o ministers, jogo. Jogi onego bed ni bet piny to craft gindiko yo ma ginyalo goyo godo county. Kaka isendiko kaka yore go dhi ing'iyo ni pi yore mag pi olos nang'o, yore mag thieth olos nang'o, yore mag chiemo olos nang'o, yore mag ndaro olos nang'o. Gini kosendiki ing'iye gi budget ma sirikal ochiwo, to gi budget mochok e county, kisto ing'iyo ni pesa ni boromo timo gigi. Alafu nitiere partners mang'eny, development partners pinje maoko, World Bank ang'o, ti ing'iyo ni gini be konyo ji. Koro jasiasa onego bed ni ng'iyo ni governor, MP, MCA onego bed ni ng'iyo ni to gini mondiki ni okonyo joge machalo nade. To senator onego bed ni ng'iyo ni to economic development ni pesa manyocha ochiw cha bo timo gima nyocha joge opango ni dwa timo cha. Koro neno ka gigi ok timre Kenya ka. Gik matimore sani en gitugo mana gi emotions mag ji. Wan joka jogi kiang'o to yore ma kaka pesa onego tiyo gi ng'awuoyi. Kamano. Koro gima dhi neno malich e development Revolution Conference onge nena mor mar josiasa gi jok ma gi jogo madhi wer gi jok madhi moro ji. Lakini kakoro idhi ng'iyo development report, kidhi ng'iyo gik ma ji osetimo gi gerruok ma ji osetimo, ibiro neno kia mine moko puro njugu kamoro kia ng'ato loso sunflower, gik mar not integrated gi pesa maluwore monego donji. Erokamano ahinya. Oscar, kabiro iri kang' iduoke, iwuo ni kinde ochopo mar bedo gi governors ka dipo ni share same thought process gi John Nene. Kinde oromo mar bedo kod governors ma ok josiasa manyalo rangaranga ne diere ota piny e counties, ahinya counties wa makaluo. Kama dware jotelo ma ok gin josiasa. To bende thuolo nochopo. Wegi oseyawre moromo. Mane ni mae direction no bino wakao. Igni 12 osekalo. Moko nya wacho ni gin igni 10 mane gin wasted e counties moko e weche mag devolution. Moko nya wacho ni gin 10 years mane ji otiyo. Moko bende wacho ni nopoge nus. Abich governor moro kao, governor machielo kao sana abich kae county ma Kisumu.
mokwongo kapok adwoko penjo nadhi duoki Kamano. adwa mondo awach matin e wach mipenjo wach ma thieth specifically Kamano. thieth health in counties magwa failed completely. Yani kidhi for example anawuok Siaya tiyudo ka former governors chemoko mostly ne gin focused e gero dispensaries health centers nikech nitiere tender ma ng'ato oyudo samigero subtal ok en ot. Subtal inyakata bede tie yath. What is a hospital? Subtal en gik moko adi ariyo. En daktari gi yath. Mane subtal. To building ok inyal kone subtal. Koro sani wan kod ei Homa Bay, ei Kisumu, ei Siaya and Migori kitimo miluongo ni chronological cheko nitiere dispensaries mang'eny manoger to ket nyaka fence ba ji ne ochul jok manogero gigo but they are lying gionge equipment gionge daktache to gionge yath. Dhoke makwayo. Naneno moro uyoma. Higni ariyo mokalo. Nyaka kawuono giwacho ni kanyo onge ng'ama donjo ga. En osiptal momigi kanyo. Bedo fenced dhoke matinde roche e tie chiel kanyo. Tie chiel inyalo dhi tinok ng'ato yawo gedno to keto dhok to loro to koro dhok koro bet kanyo. Koro ing'en mano is a completely a failed thing. To gen gik mang'eny ma kinyako kwano gi e Nyanza gin gik ma dotted. Mana achiel. Matiyo to gen gik moko ariyo kendo. Ang'isi subtal en yath gi daktari. Daktari oonge room ma ithiethe chande. Obet e ba ma oger e dho subtal. Koro kipo ni dwe subtal moko ting'isi ni daktari ni kacha. Cleophas de adhi kacha ba kacha idhi yude. To iyude kanyo yes obro ndiko ni yath. To yath be kondiko ni kanyo e baneno ore baka mobetie no to ng'isi kama idhi nyiewe nikech yadhni onge kure osuptal kacha. Koro idhi nyiewe nitiere oko mag suptande mag sirikal ma Nyanza mana ng'awuoye a lot of chemists gi bedo ran kod jok mondik e iye kacha monego bed ni chiwo yath chande. Koro nitiere miluongo ni pilferage ma yath ma sirikal osenyiewo to donje suptal ka to nitie kaka ikwale tiuse chemist cha nikech chemist obedo owned gi ng'a monego bed ni chiwo yath kae and they know ok ne gikia. Ing'en in a good hospital onego bed ni kidhi kaka koro kamiluongo ni kaka gik moko bedo ga na sani Cleophas madiany subtal mantiere yo makame wacho no ng'ato odhi Cleophas Orosco odhi e subtal chande to tuo to miye gi malaria to miye coatem. Onego bed ni nitiere system moro manyalo wacho ni ji 10 mo bi e subtal ni to migi yien makama testo mar yath kanyo antie yien makama to yien reduce the level makama to reduce kuo mar yath e subtal. Ing'eni chon kanene adongo yath mar sirikal nenen ga nyaka kod nobedo ga nyaka tag nondik ga not for sale GOK. Not for sale GOK mondo o avoid ni yath muwuok e subtal mar sirikal monego bed ni miyo jopiny either nono nikech policy mar SHA to onego bed the basic primary health bedo offered for completely free. Okonego bed $20 20 mar ginene mar kadi basic health. Nitiere level mar health monego bed kore chulo to onego bed bende level ma kore chulo chande kaber nikech SHA gi onego bed ni en a national insurance ma everybody who is Kenyan obed nyathi obed ng'ama duong' onego bed is covered by SHA. Koro health marwa in terms of reforms ma intended by national government okwase bedo maber magi monego bed ni wang'eyo to health en gimo important gik ma important la sirikal git gik moko ariyo en thieth gi somo education mokwongo number 1. Koro health no kose fail kata ing'isa mana ni barabara oger kata ing'isa mana ang'o motimre to thieth osekethore there's nothing that we're talking about. Onego bed the first thing ni ka ng'ato tuo to thiedho. For example kaka montiere revolution Homa Bay okapar nitiere kod ICU onge pok oger kanyo
The health facility Mahoma Bay might not have ICU. Gin called high dependency units, but ICU to okay. ICU mawantire ga paro man gi juice only 10 people, only 10 beds of that ICU. See a county onge ICU. Cities scan neto ni aya to aparo ni MRI equipment no pod onge. That means nika poni tuo see a county. Monde yod MRI either nyaki dhi Jaramogi Odinga Hospital Kisumu or referral ma Eldoret. To tinde kaka ithiedho ji sasa midhi Cleophas kidhi to daktachi matinde okuni kaka chon manene ithiedhi based on symptoms. Mostly en man kiwacho dhi CT scan, kiwacho dhi lab, kiwacho dhi MRI. MRI no kondiki ni daktari idwa kawo mtoka kiwuok Sia town kidhi nyaka Eldoret referral. Ji ariyo koting'i bodhi bonindo kacha. The first logistically pesa mudwa tiyogo kapok uchako chulo MRI chande is almost 30,000. Mano logistic ki haya gari ki wuok Karawachi ni Ukwala or Siaya or Homa Bay. Gine ne bendi tiyo hospital. Tal moron tiere milumo Masai ka tiere hospital moron milungo ni we will call nyinge. There are only 2 hospitals. Mara referral, Mara Eldoret referral no called moron tiere area mar Bomet. Tenwek. Yes. So Tenwek ke the population major Tenwek go tiyo ka most of majority gin mawuok 5 counties makono. Obed Bomet, Obed Nandi, Obed Siaya, Obed Migori, Obed Homa Bay. So Tenwek helps. To Kedwet referral helps. Koro nyanza completely onge a good hospital. Manya lo thiedho ng'aman kod tuo kaka koro gik moko kaka koro open heart surgery cannot be done. Miluongo ni cancer therapy cannot be done. So health wise wase de marach kabisa. Onego bed seche mokoro wan gi devolution conference like this. To wangiyo kaka koro counties governors magwigine kata bed no ariure afadhali wa med wagera tunachiel level 6 moriwo ji makata kigere Homa Bay kata kigere Siaya kata kigere Migori. It is one hospital to the level of Tenwek, to the level of Eldoret referral hospital. Although just to say media pesa wa hope ni obrobero no konyoji, but just onego bel ko referral hospital to level mar Kenyatta. Koro that means ni subtade mapiny kucha kande dispensaries kaka koro madeny madhok kwaego onego bel gi bedo equipped to kagi bedo equipped to kendo ikete subta. Number 3 last one bende waikore kanyo kichome kanyo mana pinyo mapiny chamo no miwaranga ne kama chelo bende waikore bedo gi governor maonge siasa, governor manya timo mana tich ka onge influence ma siasa e gwengewa. Aparo ni kacha temonego wabedie wach mar governor miyiero kaka koro ne ok ne waikore mar bedo ni wan kod governor moyier. Get governor moyer okongi issue ma development kende onge nyaka no onge election mare. Yudo ka koro kana Nairobi kae hokas nie barabara to okunya gol gi nikech gin voters. Siaya or Homa Bay be bro ngiyo ni Gladys Wanga and nyongo ngiyo gik moko kapok atiyo to yoga emantiere Kibuye market kacha gin voters maga. How do I do administration? For example, do I get a barabara mnoger seche moko nyaka imuk kibanda mondo kiger barabara na imuko kibanda mare ni en voter mari. Koro there is that conflict of interest. Koro seche moko doka seche moko tij governor bedo matek nikech at the end of the day 5 years obed elected. Bang 1 year all governors become very unpopular nikech ango gichako implement to gik magismo implement gi interfere with the same electorate no vote gi. Aya, erokobana inya Oscar na lok twak Martin Kajire karakae mana mono miwaranga ni to ginango gini matimore pa siasa lakini makawono timre manro mar devolution kidhi aloch gwenge mapacho kawadhi dutulo marango matimore county ma Homa Bay mano kata kinde mabiro ka jofomago oseikore kono e county ma Homa Bay le beach ka chiel koda ka japicha mare mar mondo miwakili gi achiel ka chiel. E weche gi mag siasa na kora monge juang moko kuom jotelo mag duond bura mag ODM koro kwedo paro mano mar duond bura mar Jubilee mano mar sero ogai mar ODM Raila Odinga engwela rokom jatend piny yiero mabiro. Kotele kanyo kod seneta ma Kisumu ngire Tomo Jianda jotelogo wacho ni winjruok mano mar tiyo kanyakla e kind Raila Odinga gi jatend piny William Ruto osejiwo chenro mag dongruok makaluo kendo okone sama winjore ODM owuogi e serikal mano manywanda magintiere. Owacho ni mago ne nyiso yie kata ginyiso yie margi ni ponono ni riwruok e kind jotelo ariyogo odhi nyime nyaka 2027 to jatend piny William Ruto ibiro yier
e thuolo mar ariyo. Weche thoth mantiere kar kae to wawinyane mokwongo ka weche otimore kanja e kaunti ma Kisumu. Kwa chung tigori kodwa. Kaskoro sani kwa makre gi William Ruto ti bukru ni koro awere gi William ni koro dhi miyowa kom. Miriam maje chen koso kumiriambo. Jokanyanga mwone broad based government. Tek ni Raila gi Ruto nyiero kaka nyiero cha. Tek ni gichamo mandas together. Jasa chiel Ruto mwamwa Ruto ngama ber sahihi. To kochwanyo baba awawe gi kanyo. Ka nitie sirikal nigi weche mang'eny higa mokalo cha nyiche giriwore mondo mi giket weche odhi matin mambele. Tiyudo ka samoro osiepna ma ng'at miwa nyigini pod wacho weche moko ni gimbe gidhi bedo president 2027. Koro iwuoro ni yawa kama molo makore gi Ruto nitie ng'ama dhi yombe. Kama okego ne nitie gi Ruto nitie ng'ama nyalo yombe. Omiyo kapod nitie ka iparo moro to kare iparo gik mopogore. Nyaka ne nyithiwa tho e gorruok manotimore 2017 yiero mokalo ariyo ne pok ochulgi. To sani sirikal nong'ado ni idhi chul nyithindo kata joma ijowita ngimagi gi joma ne biashara margi kata wendegi okethore. Koro daher kwayo joma nikani uchung'uru uwuoguru joma ne timo endni KCT kuonde moko mane wendegi okethore. Gouru kwan gik mane uluz kata mane okethore uter nikech sani sirikal chulo. Koke mano timore kanya kaunti ma Siaya weche thoth nyama tiere kar kana de yudo paro mano senator ma Kisumu ne loso kan tiere alwora mabondo weche kata ko jotelo mopogore giwacho kanyo ni Jubilee paro na mano paro mure ka en mano mar Raila Odinga orere kod Gisir Raila Odinga mano kweth ma Jubilee mondo Raila olar kom yiero mabiro ma jatend piny Kenya to owere kod William Ruto. Jodi wacho ni mano paro murem. Angena ngaduga yudo paro kawuok kuom John nene kachiel koda ka Oscar Omondi antiere gi jatwak machielo marire kodwa okinyi ma kawuono amiye thuolo mar mondo miyo moso angena wasego okang' mabor ahinya kane pok odonjo Elisha Boko yawre kendo machiegni waseloso weche mag devolution conference konono gimoko mulo devolution conference kacha ochako odiochieng' manyoro to osesing kacha ni raboyunga idhi bed ka ichiwo 12,000 odiochieng' ka gintiere kacha devolution conference kod romo mamoko madhi bedo kar kacha ahinya be nyamiyo aparo koten kod mano kod wachak kod wach mar ODM monyere Jubilee machiegni. Ago mos to mokwongo amoso nyikwa Ramogi noyawre uru kendo akaw thuolo ni mar gomos ne jonyakawa manye oyudo masira mad Nyasaye ochunygi to kwa wuoyo weche ODM to asiro paro ma jowa wacho nikech Jubilee ni 2022 nyocha wan kode e ot achiel to ka wan kode ot achiel to pare ni ker ma en jatend Jubilee ema nyocha ni kodwa to ka nyocha tame miyo baba telo ka en ker to ere kako dhi miyo watelo sama koro en oko en opposition leader be en a common man like me nyiso nang'o odwa no wuondwa tang'eyo kinono siasa ni mos sani kiwuoyo gi jo central to gikoni no wadgi moro nitie miluongo ni Muo dwano bi mondo chung ker koro dwaro ni jakom wuogi odhi kode kocha gilos coalition to gi appoint wadgi no kaka jalop mar jakom e dhi laro ker to kwa keto kamano to dwano wagero wadgi ni mondo ka koro wachimo yiero mar 2032 koro wadgi ni ochiek nyalo bedo ang'owa president ta dwana wach ne joka nyanam kama anaero wacho gini kendo asewache ka kendo abro nuoye to pod abro nuoye kata ka duogo en ni wan sani wasiro ker William Ruto lwedo gimomiyo wasiro ker William Ruto lwedo ng'eny wasiro ker William Ruto nikech mae ker mokwongo Cleophas mokwongo miyowa minister mar kamno pesa pok nomiwa ga nyaka ne Kenya nyuol to mae ker mokwongo miyowa minister mar energy gima dwana kwa jotendwa en ni kikwariti ni kere ma mondo dik jitich kikwariti ni kere ma mondo koro chako kel projects gi gwenge
giring ng'wech Opiyo Wandayi wadwa neno ka stima wuothe gweng. Mano pod mana paro tangi mede kanyo kidhi nyime nikech penjo manya donjo kata ka sani ero jatend piny Kenya William Ruto osechiwo lemo machalo kamagi. Piny luo eri wacho nigi finance, nigi energy, nigi Opiyo Wandayi, nigi Mbadi. Konyo jaluo gang'o? Emomiyo wacho ing'eni ka wan gi lemo gi to nego bed ni gikonyo jopiny gi ng'ama oket kanyo no mondo ting'e jopiny. Manyiso nang'o? Opiyo Wandayi en expert mowuok e ODM. Onego bed ni koro dhi e gwenge to kelonwa gimiluongo ni last mile connection. Last mile connection onego bed ni sano setimo feasibility study, ong'eyo nang'o gwenge mage madwaro stima, to gwenge mage motweyo stima ma pod onge gik monego keti, onego bed ni waketo negi ok ng'adi. Kwaduogo kuom Mbadi to onego bed ni wang'ni otimnwa location moro kaka jogi be timoga mondo kel development e gweng. Tadieri kata king'iyo Cleo ng'ama ja fuambo kiwuothe gwenge tiyudo kaka wuono e gwenge wantiere development moko manenore. Kech sani kidonjo kata mana Homa Bay nya neno picha moro ka Senator ma Kakamega nyo keto. Ing'eni king'iyo picha cha ka ok ing'iye maber tinyalo paro ni ng'acha riambo picha cha ni mana loka. Tiyudo ka dier nitiere change manie Homa Bay. En mana ni gimori wuoye ka mar devolution awinje. Devolution problem ma wan go en achiel. En ni wabunge kata josiasa wakao mwamiyo power moro man malo, omiyo kidwaro professionals to gine professionals, kidwaro josiasa gine josiasa, kidwaro jokanisa gine jokanisa. To ka wachopo makoro wadwa wacho ni jasiasa go siasa, jo professional o team professionals, to wadhi konyo gwengewa. Nyoro kata nyoro ne wagomba ka go osiepna ma MCA Ochieng Jera nya watemo wacho gimoro ni onego wawe josiasa go siasa to professionals bo tim proginene otim tijgi kata lony magin go. Ing'eni kawuono wara king'iyo Kenya wantiere gi Senate, iyudo ka Senate kawuono gionge allocation ma wabunge nigoni. King'iyo kaka gi oversight ibro yudo ka jogi timo tijgi kaka dwarore, nikech ging'iyo governor mo misappropriate fund. Omiyo amba siro lwedo ni NGCDF oduoke national kiti mondo konye education, mondo wabunge odongi tije gi adek ma ong'ere: oversight, representation, gitimo chik, gilos chike. Omiyo asiro pach senator na, ing'eni senator na ng'ama riek. Senator na kako wacho ni wane ODM, wane ODM, to wane sirikal. To sirikal ma wantie ni wadhi siro ker nyaka 2032. To ka jakomo wacho nono wago yutan to wabro goye, to ko wacho noni kanye ma wantie mabenyo osechako miwa signal kanye mwadhi beti. Erokamano Buk. Iwache makare kendo ageno jotwak bendo winji, jopiny bendo winji, jona ntiere iri ODM kae wacho koro gisiemo kendo ginyiero Jubilee kuom wacho ni ero gerore kumoro achiel. Mae kama diponi wantiere nyaka sani. Gino waseoyo Odinga dong' mana gi kama ntiere gi Ruto. Cleophas sani ng'eni ok adhiga gi yamo kaka wuoyoga nawacho gik ma onego bed ni timore mondo wawuog kuma wantiere kaka piny mondo wachore mbele. Adwa riwo wechegi kaluwore gi penjo mane kuongo penjo mokwongo ni be wadwaro political governance. Mokwongo, dongruok mar piny luwore gi well wish mar jatelo. Ka jatelo en ng'ama dwaro mondo piny odongre, to mano e gima biro ramo chunye. To ka en jatelo madwaro ni en owuon kende modongre, to mano bende e gima hinyo piny Kenya. Mondo mi Kenya wasani odongre, chakore gi telo maduong' mar president. King'iyo gik mosendik mang'eny mosesomo, corruption thrive nikech jatelo motelo maduong'no bende nie ei corruption. To ka jatelo maduong'no ok dwar corruption, to dongruok biro chakore top to biro ridore nyaka county government. Wandiko katiba sani wan higni 15, katiba miwacho ni one of the most progressive constitution in the world. Gima discussion mabire katiba ni monego bed ni ng'iyo kade bed ni Kenya en piny madhi mbele ne en over representation. Ing'iyo ni counties gin wadwa ndiko mang'eny mondo wadok gibed mathin mondo yore mag dongruok oyarre. Kech kidwa timo project maduong' manyalo yawo wang' ji, idwaro space maduong'.
to kan tiere boundaries to decision making dhi bedo matek, bureaucracies bedo mang'eny. Koro discourse monengo bed ni jo Kenya wacho ni do we need 47 counties, but bedo gi counties gi governors gi devolved system gi separation of powers to en gima ber. Goodwill mar jotelo mondo mi gikony jogi ema onge. Wan gi system ma jo siasa dwaro mana mondo gidongre, gin ema gibed gi pesa kasto gi control ji Machiavellian style. Mar ariyo kwa biro wach mar ODM riwore gi sirikal. An in my view kaka ng'iyo piny, kaka nasomo gi kaka naneno ni mondo Kenya dhi mbele, assessment mara e sirikende mosekadho chakre wawuoge one party state kwa biro through Kibaki kasto wabiro Uhuru, an analysis mara neno ni mae sirikal matimo zero in terms of development. Wan kaka joluo Cleophas kenda wacho without fear of contradiction, wan jok mane ok nwabedo affected gi colonial aggressiveness. Omiyo wan ema nwakwongo lony i weche mag somo, weche mag rieko, weche mag tiengo. Sani kiluongo professors e room ka, idhi yudo ka 3/4 gin joluo. Kiluongo engineers, idhi yudo ka 3/4 gin joluo. Kiyudo jomolony weche mag siasa, idhi yudo ka gin joluo. Kati mano ng'ama wiro rangi maber Nairobi ke yudo ka en jaluo. Kata ng'ama tuengo. Kiyudo ng'ama tuengo maber en jaluo. Kiyudo ng'ama loso kom, kopoko riyo kawe dhi wire rangi, ng'ama kwongo lose ngara kachacha en Otieno, en Onyango. Yani wane mwariembo economy ma Kenya ka. Okawach ni I'm being tribal, but anawacha dir. Gima miyo sani waloro wang'o kudo make the right decision e political e weche mag siasa ni wan koro wane sirikal. Koro kwa nyal question gima dhi mbele to sirikal ni to fail terribly. Odwoko wachien akieni higni adi. Onge constructive development madhi mbele. Weche nosechakore maber ni wan gi vision 2030, wan gi agenda 4 e yore mag weche mag pi. No, Vision 2030 no go dams, about 14 dams. Mane dhi loro weche mag pi, supply mag pi Kenya ka. Gik madhi kaka technology, wan gi Konza City. Gik madhi kaka ndara, wan gi LAPSSET program. Gik madhi kaka fuel and ang'o pipeline systems, gigo nosendiki mochan. Sirikani ni obiro gi gimoro achiel kielo cost housing mitime helter skelter, ok organized. Kijana matin ma Burkina Faso ni is emotionally developing his country. Owacho ni mae gimo nengo tim to timo. Oonge structures gi systems machal gi ma Kenya koseloso over the years. Tineno ka owacho ni mae gimo nengo tim, en gi goodwill, tineno ka piny dhi mbele ma serious. To wan jok mosebedo gi lony, wan gi UN offices ka, Kenya country man gi a lot of development partners all over Africa. Kibiro SIDA, World Bank, pesa mantie Kenya ka ng'eny sana. To system marwa mar politics, ma ena politics 24 hours. Ka ng'ato sedonje telo, odwa accumulate a lot of wealth. In iseneno Kenya development agenda ni president is in charge of economic development. Ni embo luongo ji state house, opogo ji pesa, ki opogo ji pikipiki. Iseneno Kenya piny mangima. A state house mane, mitime that shoddy work. Maja teach MCA kose teach president. President onego oversee some serious projects development, madhi absorb ji. Koro, gik mwenano wadonje ni kia government of national unity. Anachich ni joluo sani, jakom waluoro. Wan kaka joluo, in fact, all over the world. One was stick ki jatela chia, waluo jatela chia, miwa solidarity gi unity gi political potential, maonge tribe moro mango e piny mangima. Lakini, ntie samonengo bedo wach ni hao, jatendwa ni, osegore ne piny. A human being is not a machine. Oti, all, en gi life span. Mana kaka project, ngato buru wuoke penya, okawagombe ne ngato. Lakini king'ia jakom sani, jakom onge nguvu mar ringo, ka ringo campaign, mondo campaign. Jakom nodhi oriwore gi sirikal masani, mondo kel kwe. Kendo wacho konwoyo, nino riwore, kaluwore gi weche mag Gen Z,
ok nwadwar ni piny wadhi direction mar Sudan. Emomiyo nodhi oriwore gi piny. Joluo sani onego chak conversation niya, ng'ama dhi kawo telo bang' jakom. Joluo riek, gimany ng'at mo mariek mondo wachak champion for economic dongruok mar piny in a constructive way. To ma mbaka ma jok moko da bedo go jo Kenya ka manyalo wuok mawacho ni mae dongruok madwarore. Development agendas gi concept ni na wacho go te joluo mondiko. Onge kaka unyalo ndiko gimoro kasto manyo ng'at moro mokia ni mondo mo implement gino. Ana believe akia kan optimistic tana believe ni onengo wamany koro sare jatelo moro motegno marie matin mantiere age mar Traore ginicha e generation wane mondo chak build a young leader jakomo setieko partne mondo wang'ini kenjwane wanyalo go wane mwagore ne multipartism donge nwa wane marembo olwar mang'eny molojo gite gima sani jogi enjoy ni wane mo fight nikech wane manoriek manwang'e kuma piny dhiye wane mwanyalo chako golo Kenya ni kuma entiere ni modhi first world country nyaka jaluo bede e political pentagon ok ni wadwawe jogi ni koro igani ni wan koro wane sirikal matiyo koro wan ok wadwar keto jatelo ma ni koro presidency mani ni wan wadhi luwa ng'at wadhi luwa gima onge walwa gima ki bedo mi analyze gi rieko ni gisombi tineno ni onge kuma jogi to tere piny kasto wan wadhi alinga to onge kanyo ni jakomo osewacho jakomo osetimo partner ok anyal biro ka crucify jakomo because when they needed a leader to stand for this country jakom gini no chung magi fight for multi-party democracy ma freedom masani nitiere go Kenya kae people lost their lives jakom gini go no twig ni gigi koro anana ni wachak ng'iyo gini ni development gik masani biro kia control kako siep na wacho ke president mokalo dwa control dwa kelo wadgi nonsense go nengo room ng'ama nyalo golo nonsense en manager kiro kamano jornene abi respond ageyo te waduogo ka bang'yo maka sani Oscar kachel koda ka Elisha Bok nigi duoko mabende gida medo kar ka kod paro mokwongo mna dhiru kuom Oscar bang' ka wiyo ma ka sani weche mag ODM gi nyakoro mjongi miwije kanyo beden twak moganda oikore mano marango jatelo oganda mathoth wacho ni oyo kik chak go mbaka mar ng'ama dhi ka Odinga e paw siasa to pod ongima olos kende owach gino en owuon kama entiere nyakoro mjongo akaw yo masani aduogo ka kod twak pod dhi nyime kik dhi mabor. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Lwedo chweyo. Koroka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials di mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi, tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi, kod Sharon Ong'ao. Kik bai. An Millicent Ogonda. Kadi her yudo wenda mar Warom Jerusalem di mana star 860 star 416 hash. To pari enia Ramogi TV e od jower duto Nyasaye ogwedhi.
kiseyudo nyodo nikelo nyako chia cholokore nyeje lung'ani sandi nang'o nyako chia nigi yere konde jalo siko kachandi gi mon nyako chia utemo kadhono Dhako muol kadonjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Kara in kanye, ok aneni kumora mora. Ageno ni paro, ni onego wanyiew tigo kawuono. Inise chopo? En ang'o ma itemo wacho? Dong onego warom ka sadi. To sani saa 5 oseromo. Atimo mos ahinya. Koro kawuok e ot sani an abiro. Matini kendo nyakoro moga juang wantika e chenro mar rupiny ka wadhi nyime kako twak achiel waranga ne chal mar piny Kenya to wacho kanyo kaka ODM osenyiero jo Jubilee ni erogereu rekod gi achiel kanyo paro mane manitiere wacho ni oganda wacho ka oduor Saimo wacho ni klaw winjo twak kendo twak mita ahinya mos na jo nene studio kar kanyo erokamano Jalango Otieno neno ka ntere wich lumbich Opio Junior Cleo jatelo wuo maber onge gima tek en bende ema jaluo kendo riek onyalo kao mano jo nene jo kanyo isedo endorsement Frederick Osuru wacho ni oyawre Cleo mosna jotelo e studio kanyo ODM riwruok gi sirkal to okrach mak mana ni thoth jotendo ODM nitiere jotendwa ma omi migepe piny na jotelo e studio kanyo ni dipo ni jatend piny tiyo gi ogai mar ODM kaka ngas mar 2027 bang'e to nuore telo to kata migepego wan kaka oganda luo ok wabi nenogi. Alfred Osuru Madandora Festo penyo mangima bende ang'ini Oscar ang'ini ndege kanyang' thuolo maduok mogari adek ka wantiere kar kae nya Sudan Mtol wacho no yawre kanyo mosna welo mane studio loch gwenge enawona no TV mopogore driver ni Citizen sani daybreak wacho ni loch gwenge sani en mana ketho pesa jopiny nikech gima loch gwenge miyo jopiny onge josiasa gi jotelo ema chiemo godo an sani adhi chamo pes josiasa to kendo wacho ni nikiendaga wacho ni jotelo ondiko mana wedegi ka in mane imondo gone kura to odwani mondo minyiew tich weche gi thoth rowere ni gimomiyo gi ichwang' gintiere godo kanyo achiel kachiel ote mar Samuel Origa yudo kaka chalo kaka Kambona jang'olo moja neno wake ntiere kama Gambo Kangeso erokamano Nancy Awuor bende neno kantie Kisumu dala erokamano ahinya Oscar antiere iri kama mondo miduok penjo mopogore opogore ma kama twak osechope sani dongruok gi siasa kama ntiere go karkas achiel kachiel sani dongruok gi siasa en one and the same thing. An apuonjo siasa to kibire school kaka wa define what is politics. Siasa en ang'o? Siasa bedo defined ni authoritative distribution of resources. Kaka ng'ano mayudo ang'o sadi nade, who gets what, when and how. Mane siasa, mane momewago siasa nikech en egmu achieve go development. En emipogo gik moko ni ka wan kod aora to joka Cleophas biro kele dhogi joka nene biro fumo pigno mine maka ng'anene biro to bende tiyo gi pino mor modho kaka gipogo gino kaka resource mane siasa. Koro gima dhi mbele penjo mi penjo ni to bende Jubilee ka Jubilee o invite Raila Odinga mondo donje ginene mondo chung mondo obed president ma Kenya. The question mantiere ni what is community. Siasa marwa ma Kenya ka kik wawuondre
awinjo ka nene owacho bok be bro duoko, but siasa en siasa mar dhoudi. En ni dhot mari en ng'ano. Nyalo bedo ni nyingi yirego inyo ka in gi nying maber miluongo ni Nene. An nyinga rach iluonga no Mondi. Koro samo sa luongo nyingo Mondi to kata ko nena to yurida kod O to nyara iluongo na King ka chieng. Koro ko chakre kod A problem mane ka mwasebeti for the last 60 years. Koro gima timore ni wan kaka jodhot mar joluo nyaka wabed very strategic towards 2027. Wasegoyo kendo jatendwa mwasebedo koketo mbele for the last 3 elections, 2007, 2013 and 2022. According to jomoko mabende pacha bende ni kanyo, and these 3 elections leader marwa Raila Amolo Odinga has won those elections. But elections go poko chupo kama bedo declared the winner. Ngama declare kacha ema wacho kanok en sechema kich kata 2022 wawe Monday 2013 actually Maraga nodugo bonge wacho ni hao gini okwale 2017 or declared my null and void. Emnan koro jo ODM notam do ke yero simply because nagi wacho ki declare gicha null and void to IBC mokelo emoketho to okonya dok the same IBC. Otherwise what they do the same thing bagetam do ke yero. Koro kawa 2027 to nakawangi ni wan kaka joluo wachung kanye. Samo weni wadon ko 2 years. Emomiyo wan wawacho kenda se jokala kama Maida wacho nche jokala kare mondo Molombe wacho nintire nyidho moro ni wakongi nyidho ni to mondo mula no kodhi mbele ka wasekomo gi nyidho nyaka wane ni kendo wadoyo ka tu keyo. That is the reason of timo miluongo ni development ni plan ni puro kise puro tikomo kise komo tidoyo kise doyo tikeyo. That is a process. To problem mane mwasebedo go for the last 60 years. Momiyo wachopo kama wachopeno. Momiyo waonge skude, momiyo waonge barabara. Nikech no kuangeo sasa Makenya. Wane wa focus a reform, democracy, wane ni everybody oyudo. Kada Raila Odinga pod kimiyo ka wuono to bro make ni miye abich go pogo nade. Ja Kenya te oyudo. Ouru to kapo ni miye adek to wacho ni ja Kenya en jathurgi. Banaka Kenya ntie wane mwasebedo ka wangi ni everybody gets we fight for democracy for everybody, we fight for human rights for everybody, but the thuwa moko gi ok tim kamano. Kata mnakore bocho njok moka omigepe experts gi dinge ni kama mbadi obetieno KRA is in court. Nintiere ji 1700 manondiki to negi wuok majority from 2 tribes. Mano en case ma is public in court. Court no wacho ni jogo te ok nyal bet tijno nikech ok ging'iyo ginene mar regional balance. Kech anything manyaka tim according to katiba nyaka bed regional balance. But the truth of the matter en ni gima ne luongo supreme presidency chande pok watieki sani podi nyaka kata wan kod katiba mpya podi president nigi chance maduong' mar decide kama maendeleo dhie. Kama ntiere ni issue mari donjo serikal kacha. Erika ng'ato donjo serikal bende en numbers main ga dier. Numbers wasebedo go. Numbers go poko mi obedo president. Numbers wasebedo go. Koro ok en strategy mar numbers anymore. Ntie issue mag pesa. Ntie issue mag corruption. Ntie issue mag violence. These are part of the game. Magi gin part of the game. Violence itiyo ge siasa. Pesa, bribery itiyo ge siasa. Gik manene wacho gik magi gik ma asaka wacho kae in mangisi ga pelo clefas ntie gik mokare theories ari matiyo ga koka when ideal situation the realistic situation. The ideal situation any kako nego bedi the way it ought to be mano ideal to the realistic situation en kaka entiere en king'iyo kata the financial muscle majaluo nyalo joluo par Siem na joluo par manyalo contribute 1 billion shillings each a kiti mar president magidwa chungo sana within 2 years
okinya yudo. To pesa is a big virtue in politics. Kata kendo gumati brego position. Kalonzo is a very good candidate. Does he have money? Kata Matiang'i mwana mwachogo. Matiang'i problem and mostly pesa. Nikech ki wokai idhi Mombasa. Ki wokai idhi Mombasa tin presidential candidate. Ngeni V8 cha ocha mafuta to idwaro V8 go karibu almost more than 20. MPs maingo bodyguards magi gilu wito gi ocho one at your support. You don't give fuel to kamagini inde. For you to move from here to Mombasa, you will spend almost 10 million. Money there. Sani, politics has become too expensive. Makata ki manyo mna ko mar welfare, mar gwengu, emene ki bedi ki pesa. Nika sasa ya makumoro timre gwengu kanyo tingishin Cleophas, chairman. Ini mi keto mokuongo. Keto, nwakise keto, kuro kwa di keto. Kuro chairman kata mar gwengu kende, it is very expensive. Politics has become very expensive. Sani, we don't have the financial muscle. Bwana Mani State House, Milongo William Ruto. Bwana, he has the financial muscle. Nyodo dong nyowacho ni kendo 2.5 Arambe. He's giving them 5 million. Where is this money from? Koro wang'eyo gik ma realistic. Wawe wacha what they are there. Pesa is very important in politics. To pesa ni bedi tiyo kode marach. Nikech kaya wacho ni weche mag mibadhi bende donjo karka. To ka en jopiny muketo laro kom mora pacho ka obedo gi nengo mamalo nikech nitiere iwacho ni en politics of handouts kama intiere to handouts yok miga jotelo imiyo gi jopiny iwacho target mantiere karo bed ni pesa madwarore ni mibadhi kod bribery chabe kama intiere biparo ni kanya kama jopiny lale. Yes, jopiny paro gi iye. Anang'ena sedhi yiero ng'inya kavuta Cleophas. Kati bed ni wacho gik maler to ginyisi jatelo wacho maber ndit koro iwe wanadi gik wacho to ler ndi subtal mi wacho go nego bed yath barabara go nego bed gigi osewacho gi jogi te lakini in kaka koro wan ka koro iwe wanadi yuknu wajamna iwinja tiekri koda chuth watin jatelo mano ka wasebedo go ok wadhi yudo jotelo ma idwaro kade to kikawuodi ni wago realistically ng'ama nie telo ni and very sharp kendo seng'e ni shida mar jopiny en mana macha kata wacho ni bwana kanisa tabro dhiye kata dakare ni to kanisa no bende I will give them money jotelo gi bende money Harambee Stars mondo ginene mondo loch money ng'ane mondo supporter money ji dwaro gino tujiparo gi igi kikpo mano realistic position ideal to kone go bedo kamano kata voter bribery according to katiba marwa kapo ni bribe voter okoyini kata chung. Does it happen? Bwana kidhi rally sani Cleophas to choninge jiro chungere ni kama ekajopo sani ti kamicho pe rally tiyudo ka jose pango line ni jatelo wase ikre e line ka koro in wacha kata kama ochunge line ni kuri wuog jomo pango line obedo tich matek kabisa. Realistically kaka joluo sani okapar no one we can afford to bring up a candidate who can win an election. Kawa sicho pukanyo ko nyal bring up a candidate who can win an election samo well. What is our best? Kum documentary must declare or kumopoko declare. Nene wacho no manja telo. Manja telo is a very good idea. Nikech to be honest, one gimi lungo ni natural attrition gi dho kisungu. Natural attrition ni do igni kro de mang'eny. Leadership marwa king'iyo kata governor ma Kisumu must be 70 something. King'iyo senator Masiaya must be 80 something. King'iyo leader mar ODM must be 80 something. King'iyo kata mana women rep Masiaya and what have you. All these people to one called upcoming leaders. King'iyo senator ma Homa Bay is 45 or something like this. Moses Kajwang. King'iyo senator ma Migori Edio Cage is around 40 something like that. One again new leadership mabiro. MPs Katamasia, David Ochengiri. These are young people. Yes. One called very good leadership mabiro, mabede nyakabed empowered. Kata for example, we should ma woku mar sefunani. Bien lo ma sefuna wacho ni nita komo wacho conclave. Conclave nango intergenerational dialogue. And nijo mathindo, gijo madongo, gijo madiere, millennials, jubed pinto jubed ka jidwa tiyo. He is right. To problem ma wan go on, kaka koro luo Nyanza, leadership ma wan go is a bit
overstayed Governor Maxiaya, and we have an old leadership. Onego bednu change, yes. But okwanyal change kokwa strategically babet maber to 2027 kakao skomundi. The time is too short. We can only prepare a leader mayang miwachono nene for 2032 and above. 2027 is too short for us. That leader, bo produce, bo Rom this time to help us win the presidency. So we must be very strategic. Kama na Oscar Elisha Book. Yes. Manaka montire kakana. En manaweja mag siasa gidongruok kendo ka enene achiel kachiel en pogruok manya bedo en mana mar paro. To chal ka gima jago ombulu en mana macha mosebedo ka go ombulu kinde mokalo. Awinjo ka osiepe gariyo gi wachonwa ni wachak manyo jatelo. Awacho mae makela wacho theory na mawacho ni ok gi understand kaka ODM party operate. ODM party operate kaka Roman Catholic. Ma wantiere gi pope at the top, wan gi cardinals, wantiere gi priest, bishops and watoto mesa e kanisa. Raila Odinga e pope wa e chama wani. Onge kaka inyalo nyisa, isenano chieng' ma jo Catholic wacho ni koro pope itia ahinya koro kikitelo in dog piny. Girito nyaka pope no tho makowe kore ka cardinal moro ji konga mana mali kokwa kelo ngawa wakelo another cardinal to wakete pope. No, the last pope no resign. As we speak, resignation oye oye ne to jakompo ko resign. Jakompo ni race. Onge kaka inyalo kona no dwa replace pope to bisena no pope makijana. Pope makijana ko bede Roman Catholic to pod. Emomina no sani wich maringa ni. Emo jogi ne dwa lwaro odie. Nikech de jakomo onge gi rieko ne gi wisdom ma en godo odiemo sadi. Kech Sifuna ywai koni, jomoko ywai koni. Kasto wacho ni wa replace pope. Adwa koni ni an kaka altar boy e party mar odiem ni. Waluwo gima pope wacho. Pope se wacho nono wami William Samuel Ruto divai gi sacrament. Wamiye makata watema wamiye. And I want to tell you, onge nyathi manyalo donje dala gi to wacho ni baba kawuoni ti ahinya ne the first born koro kawuona replace. Bane dwaro cases. Warito pope wani chieng' mo wacho ni an jothurwa koro tawinjo ka jony to bro miyo nyathi mohere dala ne kanye endo blessings to kao teko ne to dhi gombe. Ingeni kata kleo ka in cool ibro nena ni baba uni to ero go nyathini koro nyathini mabro step in to kichako mbwak ni dwa gwe baba uni kech koro neno kukelo mama matini koro mama gober koro dwa kao jothurwa idhi fail. Ta dwa na kon John nene joluo se bedo opposition igni mang'eny. Omiyo bedo opposition ni wasekelo gik mang'eny e sirikende makalo gi lakini wan wadonga wakele to ka ber wuok ni to wago yutan wadok opposition waringe street tear gas gowa joka kato endelee gi chiemo. Sama ne wakelo devolution aparo ni jo central no pingo devolution ka giwacho ni mano majimbo dwa riembo ji ng'ato dog gwengi. Sama ne wa convince gi majimbo ni ng'eno nego nyako dhiambo mbai. Majimbo ni onego jende mane dhi ng'anyo mondo wakele. Majimbo ni onego nyithi luo. Koro samwa wueni oromo maka jakomo wacho no ni we an be wabede sirikal wachame gik mwasegore negi. Ang'o mamono wachamo gi. Nyaka koro sani wachama gik mabeyo miwinjo ni jakom no wacho no ni tero wa Kanaan ne en piny moting'o chak kod ani. Okwambe sani koro komiwa minister. We don't care ni wayuago jomoko. Gimbe gi step in. Wasegore for long. Gimbe gi loso position ma strong. Gibigo. Chieng' moro ka gigore ne winjgi ne giduoge serikal. But I want to tell you nene. Aparo ni ojende wa masani we are losing track. We're losing track. Ni wadwaro ni wadhi kaka jomoko giwuoyo. Anyisi kawuono kan kodika. Ne jakom kawuono kotimo mistake no wuok e serikal. Ne waduoge opposition. The next thing en ni joma nyugo ke serikal ka dok bagen to gidok malo to wan wadonga kucho. The same nene gini ema kuwuok ka jakom ni opposition to giwacho ni jakom yolo wa inego nyithindwa e street pile. Jakom yolo ka jakom otero gi serikal you complain. Jani mar joluo mondo wayud telo a compare gi jani mar nyithi Israel ka giwuok e Misiri. Ingene nyithi Israel ka wuok e Misiri ne gichando Musa manitie manok winj Musa. Gikono Musa ni Musa Nyasachi ni wanok wanene odeko to Musa paro ne gini ngini Nyasaye muwacho ni ema nyogolo wakanye. Nyasaye ne ok inyal paro kata ni Nyasaye ni ema nyobaro nam magikalo wigi ne wigi e kaka nyithi luo wigi. Anakoni ni kama bede ni
an chieng' maneno ka jakom Raila Odinga wachonwa ni koro wuok e sirikal wabiro loko language. As per now, wan ka Ruto. To bende paro ni kata ka gigi duto timre, kapok abiro ire John Nene, onego luw jatelo matayo piny e yo machal nade kirango weche mag dongruok kod kaka igo siasa ma wicho kowil gi rito ratiro mag oganda, chwalo dongruok makare ne jopiny, kendo ni adier ngima ma japiny obede moro makare e kindegi kata kodoko ni ero. Sani an kwaya iwacho ni amba bedo mtoto mesa to kan mtoto mesa mar ODM. Sani iwacho ni kan bedo mtoto mesa nanga parish. To ka irango kit kaka iluwo jogi mantiere e telo, depo ni samoro iluwogi ka ok wanegi makare kata waneno mana gi wang' mar siasa to mar dongruok odin. Kileo development kanyo ching'iyo paya apani ujoma jofuambo nyocho ng'iyo paya ma Homa Bay apani nunene kodhi mo odong gimoro marom gi mesani ma kanyo nyocho donga kar luoko. Development manya wadhigo ni dongi neno koger paya maber e Homa Bay. Sama ne mamosore Uhuru Kenyatta noger no paya ma Kisumu. Sama ne mamosore gi Kibaki nomiyo wayudo airport. Sani koro paya ma next midhi ger en ma Siaya. Gima nanyalo kwaye luo land nikech ing'eyo kikwangi national government be counties be yudo billions of shillings every financial year. Ang'o maginyalo count ni watimo gi billions ma wayudo gi. Problem ma wan go ma wacho kaka chako wuoyo ni priorities wa kaka counties maluo wayudo gi wrong. Ka wanyalo yudo priorities right to wadhi yudo gi. Onego bedni ka pesa pok obiro twago budget. Twang'iyo nang'o mwanyalo timo kata en multi-billion project. Owach ni mae emwadhi timo. Koro kata ka governor invest e project achiel kata higa ne 5 ten gima neno. Problem ma wan go en ni governors ringo dwano tim. Ana wacho kama. Kawuono ka wane counties wa 4 wanyalo wacho niya waseyuak ahinya ni fish factory okel Thika. Sane wane gi sirikal ma winjowa. Governors ka winjowa kata jolwetgi ka winjowa sane. Gidhi ginyis governors obed piny to dhi lobby ir president. To nikech kiwuok Homa Bay, Kisumu, Siaya gi Migori, iboyudo ni nam nyaka bede nokalo. Wang'e ni kuonde ma nam okalegi ere kama rech bedo produced mang'eny moloyo. Gidhi giger factory kanyo. Koro ji te golo rech gi kanyo to tero kanyo. Then wanyalo tiyo gi airport wa mar tero rech wani be oko. Sama watero ni wanyalo lobby gi ker ma kawuono ni o reduce nwa the importation of fish ma wuok China miwacho ni jo China okelo rech ni mondo wang'i niya production wa rom nadi. Koro production wa marom ni emwadhi wang'iyo ni to deficit ma wan go rom nadi. Koro deficit ni mwadhi waloro. Sama waketo factory, for example wakete kata mana Siaya edho mwalo Nyadorera mwalo kacha. Ing'eni mokwongo gini dhi employ Luos. Samo employ Luos nyiso ni ji nigi tich. Wachak waduog kaka koro Kisumu. Wawach ni niang' ipuro kanye mang'eny. Waket kata factory 2 kende Nyanza ok mang'eny gi 2 kende ma produce. Wawacho ni jo pururu niang' waterka. Sama wane sirikal ema berbe kwa nyalo chiro kata Kikomi manothocha. Wadhi wawacho ni pururu cotton water Kikomi mondo wachier Kikomi. Ang'o matemo wacho? Kwa loso factory gi gidhi employ nyithi luo. Sama gi employ nyithi luo yot mondo wabigi policies kata wanyalo biro gi strategy mondo walos bank wa. Sama waloso bank wa ni bank ni ema dhi chulo jogi wadhi gerore economy wadhi revive. Ero kama na yenye Elisha Boka. Ngena ngadugo kanyo weche thoth anya ka ngadugo iri angi mak penjo nikata angi ndike kumoro governors mi wacho ma offset priorities right gi gin governors mag ODM. ODM tima ngo bang miyo jo counties telo mag governors. To governors mok tim tich nikech ero giketo priorities gi mopogore. Mane kaka ne wache apenjo no wuok mana kalore kod presentation mari kod duoko ma imiyo kanya achiel kachiel. Jo nene ntiere iri to korango siasa kod dongruok nitie ote moro kama yena mondo mi asome owuok kuom David Ochola Nyanyabola Central Nyakach Ward. Owacho no yaure mos no osiepe gago tema ne studio. I just want to inform them ni okonya replace Baba while he's still alive and active. As ODM, our leader is Raila Odinga and we will follow the direction from him. Whoever wants to replace him, nyaka work under him, learn and respect his existence.
Wacho ni kata Muma wacho ni while Musa was still alive, Joshua and Caleb waited under his leadership. They did not call for his retirement. Likewise, one Kaka Onagi, Raila Poden Jatendwa. Otherwise, young people who want to take the mantle must prove by action fidelity and faithfulness. Fidelity, faithfulness and loyalty to Luo Nation, current leadership. Baba osekonyowa kendo bedo mare ema oseumo against our political oppressors. Wawacho ni gisani one broad-based government until Baba tells us the next move. David Ochola, Janyabola Central Nyakach Ward, antiere karaka. Kod mathoth mabende sewinjo karaka inyaduoko nyaka mar Elisha Bo, antiere iri jonene. Wana ine Cleophas, kaka japuonj nowacho, siasa mar Kenya largely en mar dhoudi. Lakini king'iyo diere mane sirikal en achiel, to gik moko nok timre kaka onego bed ni timore. Joma ne owuok, wadog chien matin. Wadog chien kani manyo uhuru. Manyo uhuru. Joma no champion mondo mzungu uogi mondo wayud independence. Joma no kao active role, majority megin joluo. Kwa bire multi-party democracy, joma no kao active role megin joluo. Point 9 niya, ng'ama riek ma understand nationalism, gi good governance, gi development en jaluo. Okadwar ni gini chieng' moro tigodo kagoe nikech ambe an gi political ambition ka jo mwage nyalo loko gini, lakini anawacho mana adier. Piny ne joluo nigi wach moro ni ng'ama ofuo chiemb ng'ama riek. Ng'ama ofuo chiemb ng'ama riek. Jo-Israel gin ji adiek e piny mangima. Gin ji 3 million jo-Israel. To jo-Israel ema control pinyni. Nikech mondo mi control piny, ok en political power, en economic power. Gi control multinationals, businesses. Obama gini kanodonjo e sirikal, noweni ene modhi rule. Nogone simu achiel, kone ni kaka wanyise kaka itimo. Kik iweni ine jatelo kanyo. Ma iye wiyo ochako lokore rachar. Nikech nitiere weg piny. Iwinjo? Sanie, nikech ok wayudo political machinery. Kaka japuonj wacho, waonge economic muscle, kaka nowacho. King'iye concept ma Kenya, mondo mi imany Luo billionaires inyakwanogi, to kikawo otas idwa ndiko Kikuyu billionaires, bro pong' michak ikel moro gi Goria gi jogi, nikech gin economic power. To economic development mar Kenya kan, it is pegged on political leadership. It is pegged on who is on top. Ng'ama nitiere on top cha ema control resources. Sani jatelo ne wacho ni jatend piny masani nigi pesa machalo do. Pesa go golo kanyo. Pesa go kawe sirikal. Kwani business man, entrepreneurship skills mane ma jatelo nego. En Zuckerberg. No discover Facebook. En gi multinational manyalo miye trillions of ane. Oyua pesa go e sirikal. Otiyo gi power ne, o misuse public finances. Ochoko gi to keto gi piny kasto bro miwa piecemeal. Gima temo wacho niya, mondo mi wabed gi conversation mano wachako maber Vision 2030, so that we move from a third world country to a first developing countries. Anyisi kawuono ng'ama riek manyalo champion for that conversation en mana jaluo. Jo mwagi, wamire mfano sani. Jorabuone gi. Gisebede serikali higni adi. Gise accumulate pesa kolwore gi serikali. Sani ka koro ni dwaro mondo gigol jatelo manyalo champion for economic empowerment and growth. Ng'ama giketo mbele. Ng'ama kia kata ni governance en kowuoyo to neno mana joka bendgi. Kowuoyo to neno mana joka bendgi. Osiepna ni wuoyo maber sana. To en ok localize national politics. Obukore ni wan gi paya, kia wan gi. Wadwaro jatelo mang'iyo Kenya as a whole. Mok ng'ini wan joluo, wadwaro kia ogernwa
jeti, ogernwa gik matindo tindo gi. King'iyo Homa Bay County kama, nitiere pi manotiyo gi billions, iluongo no Luch Kimira. Mano nengo bed ni turn round food security ma Homa Bay. Homa Bay nigi black cotton soil jatelo. Gimora mora mipidhe piny ne nyalo tiyo Homa Bay. Obed mananas, obed fruits, obed ang'o. Mondo mi watan that economic potential. Kidhi Kisumu kachacha nitiere lo, kikawe kawa Kibos. Mwinde ma enjoy lobno. Ema gipure ni ang'ang'o gano. Wadwaro ng'ama ng'iyo Kenya as a whole. Ng'ama nyalo ng'iyo Kenya as a whole en ng'ama riek mosomo motiegore mosebedo ka fight for the right thing for many years, ma en mana jaluo. Kibire kiwacho ni ati time thing. Bana, do you know what one day can do in politics? I know. One day kama. One gi 2025 pokorum one ediere. One gi 2026. Koka one gi the entire 2027 nyaka giko kuchoko kidhi year. Wanyalo kelo ng'at mariek, ma jaluo, ma yan, ma champion for the right cause. To wanyisi gimoro achiel. Joluo sani neno ni eti kuwa wuok e sirikal ne to wagore piny. Bwana wane mwasiro sirikal ni. Sirikal ni nogore piny chon joluo mosire oleng'ore mana ir joluo ni. Ema miyo ka ng'ani sani dhiro gimoro amora nyalo resolution okonyore tie jakom. Kuwa wuok e sirikal ni taduoge wach mana kone ni ng'ama ofuochiem ng'ama riek. Ineno jogi wanyalo control jogi mwaduog walu unity mwatigi the same concept manyino wacho mar dhoudi no mwawe mana ng'ani koliero gi dhouti achiel no. Sani jogi onge jatelo manyalo wuoyo mariek jorabuon gi manyalo champion for economic power gimanyo jaduo. Ema mineno ka sani jomong'e siasa matuti wacho ni ngire orengo nyocho mi sum kia ng'ano. Dong ing'eni kapok ochak kel ni orengo gojo dong noromo gi jogo gitemo konore ni okichung' wayie sani jarabuon moro nyocha wacho ni ineno nyang' mano odino ne jakom dhi kanan en wan sani wayie mondo wariedi kama onyono nding'wa to kadh loka kocha. By all means possible. Siasa and everything. Nyaki manipulate jogi tim kamati bed ng'ama riek tikao gi mikao. Kwa kao telo ni. Jaluo ko kao telo. Jaluo. Nike jaluo onge favoritism Cleophas. Anyisi sana. Sani ya kopo ninyi ni jatelo. Tibiro yudo B+. To jamuo moro biro to yudo A plane. Jaluo bro ndiko ja A plane. Jaluo onge ga milama jogi timo. Magisebedo ni ng'ato moran. Kaen kabila moro to imbi yamiya tich to gimonyalo timo to jaluo ok ti kamano. Ng'ama nyalo riyo Kenya ni ma Kenya ni lu kuma wadwaro mondo wachak compete Burkina apenji wan waonge nyiego ni these small West African countries oyiero nyithindo matindo tindo kijende matindo Burkina Faso to gi Senegal ineno gik ma gitimo ne piny gi wachope generation manyien jakom gini notimo part gi they played their part 100% gingimagi magi miyo the political freedom wan go sani. We have to take this. Anaromo gi Koigi Wamwere. Koigi Wamwere kona ni nene. Un sani kaka generation wagore ne gini an nandiko book mondik ni I refuse to die. Nikech jok man wachako gore go gini notho. Wadong gi Raila gi ji matin kama mondo wa champion nu freedom ma un go sani ni. Sani nyalo dhi hotel tiwacho siasa. Inyalo dhi e pub tiwacho siasa. Onge ng'ama luwi. Koigi wacho ni diere mane wago siasa ng'ato no bedo jail for 15 years ni no leko ni an president no leko for 15 years obedo jail. Un sani wamiu freedom. Goluru Kenya a third world utere ang'o first developing countries. All the ingredients for development one go. All the ingredients one go. Kenya kan. Gima walak en focused and visionary leader. Ana believe awinjo Karemba kaya ni visionary leader manyalo champion for change. Nikech ing'eni gima community o believe ginemo perfect. Ineno? Ase interact gi community mang'eny. Oriagi gin konyuol gi ka githin, gin gidwa go ohala, gidwa loso pesa. Ginema gi perfect ineno ka sani gi control business Kenya ka. Jakikuyu be kamano. Ineno? Jo Kalenjin, jo Kwathgi, jo Kalenjin Masai. Gin gi grab, ging'eyo iluongo gi nang'o. Gi raid. Kage de community moro gi raid of gi feel anything. Ema mina ka jo gi raid economy onge gima gi feel kata ka economy dirwa. Kora an gima temo wacho ni telo kumi ng'ato. Adwa kono osiepna ni jatelo no wacho kania
wase diro jakom mondo kaw gini. Ineno? Tado nyisi kawuono ni ng'ata mabedo jatelo. Kijana mineno matin miluongo ni Babu Owino is a very good example. Babu Owino emosego siasa kuone matek mok nyalre. To king'iyo telo, ineno last minute, ineno dichieng' makiny piny rugo cha. Chieng' ne mikawe telo. Telo ken ni, okay, idwaro mondo jopiny omipe telo, donge? Tado nyisi japuonj. Iparo ni jopiny mamiyo jitelo. Nitie dynamics mang'eny mondo mikaw telo. Kata obed mana idok mana muma mineno wachono. Ukuot mama favor. To kane Saul osebedo corrupted, Daudi nowuok ka Saul pod ngima bana. Uru wondo jikani nyaka jakom tho. Otho nade, udwani mondo jakom otho. Wadwaro ni ng'ato jomatindo gi odhi obed kamoro to yier ng'at moro motegno to ng'ano thinyre oko to yud blessings mag jakom. Ni warit no tho, ugombo ne ng'ato tho, kwa gima Nyasaye. An gima temo wacho en niya, kama wachope sani as a country, Cleophas adwa nyisi adier. Kineno TV, ineno ka ji ariyo mor sana Kenya ka. Gin jo siasa gi content creators. Content creators field gino nyaka imor ji, imi ji nyiero. Koro gin gi mor 24 hours kata gonge gima giyudo. Jo siasa milore gi pes jo Kenya. Emomiyo gi mor 24 hours. Lakini kiwuok ka sani Cleophas idhi mondo mine reality mar Kenya. The Kenyatta Hospital. The Kenyatta Hospital. The Texas. The River Road. In a real life mar jo Kenya. The counties. In a kaka ji suffer on basic things kaka food. Ji are nutritionally deprived. El Cataluo Nyanza. We need a leader now. My is focused on building this country as a whole. One kaka jokanyana. What the fuck is jokanyana? One kaka one jo Kenya. Magi jogi. Mano gen tam mar mobilization mar okay tam makare mar iwinjo mobilization masani dhi mbele ni mar ni jo Mount Kenya, jo Luo, jo Kalenjin, kia gigo nengo wuoge. Ng'ama mondo miyo champion development gi focus mondo piny odhi mbele nyako bed mana jatelo maneno mabor. Jatelo maneno mabor. Ana chichi mana ni ane iluoka. John, ero kama na enya. Ntiere machelo bene mantiere karkae. Burkina Faso no ka hotelo cha yora goko. Mano timo yiero Senegal oyudo jatelo matin mantiere karkanyo. Kata ng'ama ka we yora goko no bende. Nikech sasa udo. Adwa nyisi sani. Ineno democracy ni. Jopuonj ni ng'ama riek sana ubwa nyisi. Democracy is a lie. Onge telo mikawe piny ni democratically. Kata dhi mana America, kata dhi mana Kenya, manipulation and planning and war. Okay. Koro kibiro ni do bede telo. Kibire telo ni yom ni di mi. Nyaki kao gino gangenge gi tuo. All means possible. Nyaki donji kacha chagri. Kiwacho ni mano. Mane dongruok mar siasa. Maja puonji ja siasa. Adi weni nafasi. Kamano John. Maja puonji ja siasa. Oburo nyisi niya. Siasa en niya. Ise believe gi factors gite ni inyalo timo maber malo nyene. Iwinja? Mane history mar siasa. Ibiro gi teko ni te mondo igol ng'ani mondo itim gik miparo ni inyalo timo maber. It means ni ng'ani bedo eliminated. Oscar na bedo gimoro kachiel koda ka Elisha. Oscar ka puka biro ira wija ne mar Elisha kaka to mane warangi. Ana logo to agite wach mar police moro man mbele ka kada na wuok ya yuarwok mar IG kod National Police Commission. Mano gima gitie kanyo ka girango ni ng'amo nego bedi ndiko ng'ato, ng'ama riembo ji tich. Ng'ama timo weche mag recruitment. Ikete mapiyo ahinya Oscar kata biro Elisha. Yeah, the thing is I'm very fast. And dakika achiel time mang'eny ahinya, but we have to allow you. Anyway, gima timre e wach mar Luo community. Awach ni nyaka wabed joma strategic. Wang'e bedo strategic, wang'iyo kaka sasa ntiere. Mana kaka wacho no, politics is war by other means. Chal kaka midhi lweny. Kidhi lweny, the best way mar win a war and ambush. Ki ambush ni kod ideas magi to kore goyo. Number 2, wach mo nene wacho ka emadwa na correct. Ni wane mwasiro serikal. It is not true. Joka ma usebede serikal nikech wasebedo gi serikal for 62 years. 62 years gi 16 ne mag Kenyatta, 10 mag Uhuru, 10 mag Kibaki.
kuro 36 osebedo dhot miluongo ni Kikuyu, dhot achiel, 36 years. 24 Moi, 2 Ruto. Koro mago 26 jok miluongo ni jogot mag Kalenjin mosebet e telo. Tang'isi ni siasa ma ipogo. Sasa ndika mtie miluongo dho kisungu ni political mobilization. How do we mobilize for politics? Kidhi Europe, ji mobilize gi gima ng'ato timo. Wan gi Workers Party, Social Democratic Party, parties mopogore opogore. Lure kod gima ng'ato timo. Emomiyo most of Labour Party moro mino mantiere UK chat. Wan to kae e Africa te, ok Kenya kende. Pod ji pod mobilize. Jo Zulu, jo Shaka, jo Luo, jo Kure, jo Mijikenda, jo Kure. Kata mna kidhimo na Rwanda, en Hutu gi Tutu. Kata kidhimo gi Tutsi, kata kidhimo na Uganda, ntiere Baganda, ntiere Banyamulenge, ntiere jo Kure. Mana kaka ji mobilize. Koro mawacho kama, ni wan, ka owuok e siasa ginene sani, joko owuok mana nikech ang'o, nikech wadonjo, to shida mar joka en ni ikelo joluo. That means ni kawuono, Jubilee ma wuoyo chande gi jogot ma Murima kande ma wuoyo kande jo Murima kande in case ni jaluo ok give space nikech bende kata experts mon go politics CSS mancha Raila kelo ne gina bichi ntie Nyatrukana ntie Joho to ntie Nyakoparanya. Nobody is attacking those three. Shida man tiere gin na this two Wandai kod Mbadi mano kende kama problem tiere kata mana Sifuna Maro message general. I've always asked, nango momi Sifuna ni shida mare en Mbadi gi Wandai. The problem en the foreigner ngamok duar en ngama omondi gatieno. Koro ngacha kaponu wuok sani oka wuondi ni Ruto will win and will win gi kura mar Mount Kenya. The Mount Kenya will come back nikech shida ma wan ikelo kae isegolo wan ne wasaput. Sani tu nyalo wacho kama ni awa jo Mount Kenya unte manu konya ba yudo telo to akelo joga ago mos ng'won nauru joka kura segolo dwar nauru ng'ato akete finance kato bedo od Gachagua akete finance kasekete finance donkoro wawinjore maber koro mero tam murario because what they're suggesting ging'iew mnani mondo gibende kapano bet matek to they go for another handshake. Koro nego bed ni wan kaka joluo community marwa wabed very strategic. Is it practically possible gik manene suggest ni sani kamwantiere ni ano kadagi gimiwacho no wang'isi kata mpira migoyo ni ng'ama dhi loyo en mano Dhiambo en mano Nyango en mana ng'ano pod en manogam en manogam ma pod dhi loyo kapo golo gam go Nyango gi nene gumundi e mpira mago chande ok lore. Koro wan mbele nikech idea maro to bet mbele no ja Israel no en ok dware kaka en inegega tinege nango nikech wich kata gweng'u sani nene kapo ne dhi to wi ler ahinya to jopiny ok dhi heri ahinya. Idwaro ni mondo kiyiero MCA tiyiere ng'at moro mar jopiny ng'at jopiny ng'ama ofuo ka jopiny ma obedo MCA emomiyo kata wach mag devolution magwa it has not failed from the governorship. Governance mar devolution or fail from the assembly because assembly emaloso katiba emaloso laws assembly ema check the governor assembly ema decide gik mitimo to kaste mwadhi yiero to waneno MCA mwayiero nyaka obed nene force saidi no mane ng'ama nyalo bedo MCA no ska into wheeler kabisa community to waweya my kom jopiny mano e kom important for devolution to work mondo wayier the best MCAs mariek manyalo kelo legislation maber to check on governor onge power county government but problem entiere ni when we lose the assembly we lose the county government, we lose the devolution. Ero kabana nyakura mujagi mwacho kanyo ni MCA kiyiero jatelo mineno kanyo en true representation mari kaka japiny. Kiyiero jatelo ma ng'ato oseluongo kanyo ni en ng'ama wiye ok ni kare kod tiyo gi wach machielo mar fuo kata kamano ng'ama rieko mare ni piny mano bende machalo ni pat japiny mantiere kanyo mane kama japiny bende nitiere mane paro ma Oscar bende ochwalo kachiel watimuru makare kod okoro ka weche mag yiero ka warangi ang'e nang'a duogo mondo ayud wach mogik kuom wenda man go kata ayud mar Elisha Abo respond ne nene matin kapok wakaw kamano matin ng'eni nene wuoyo miyo kora ng'eyo kuma entie adwa kono nene babu miwinji wacho no siepna kabisa babu wasewuoyogo babu ok nyal replace Raila Odinga kapod jakom ngima onge ng'ama be gombo ne jakom tho kaka iwache no wawacho niya onge pop ma kijana omiyo wanyiso babu no ore mos pok ochopo kata kiwango mar cardinal pod en mane priest piny kucho cardinals awacho ni e theory cardinal and governors pok ochopo kanyo and I want to tell you ni mbwakni be samoro inyalo paro ni irikni tirikni rikni gi rikni gin gik moko ariyo
inyalo rikni milwari bur. And I want to tell you ni kisomo history Jaramogi nokwero tombo yani nyathi dhi yani mos. Nyithindo binano iwacho na makori kwanonwa ni babu ni. Ingeni kawuono ka jakom Raila Odinga onge to nyithindo go kinya nenogi. These are the benefits ma Raila Odinga miyo nyithindo gi koro gibwak ni ng'eyo an babu kata wuoyo to kanyalo ywarago nikech kake wache no. En nyathi machal ni tugo gi wuoche wuon gi e wuot kama to gik ge dhoto konya dhi go anyway. Unless wuon gi duogo to yude komiyo jirani to nyapenye ni titere kune. Mogik ka pok wakaw break ta adwa na nyiso osiepna ni paro ma en go no be mano go. Kisomo Article 99 of the Constitution and Article 193 wuoyo e qualifications of MCAs. To nitiere legislation e parliament ma members of parliament nyonega mondo kel mondo wayud the best MCAs. Gimomiyo wanyalo champion MCAs obet the well trained kata ng'ama nigi lony moro. For example, Cleo, kawuone Kisumu wan gi Professor Nyong'o is the governor. Alafu dhe yiero ja class 8 kata jak form 4. Ting'eni jogi nie committees. Koro for example Professor Nyong'o misappropriate fund. Koro luongo Professor Nyong'o kikao koro idwa question Professor Nyong'o ni pesa ni olal nade. Sami question Professor Nyong'o ni pesa ni olal nade, a class 8 or a form 4 cannot question a professor. Ano adieri man kende. But ngama nigi degree nikech isendiko project mi defend bele professor, you can question it. Nikech in gi language minyalo wuoyo go kode. Na neno gino no happen 2013 when Professor Chepkwony became the first the first governor ma Kericho. Ne TMC moro mane nigi kimbele ne ja form 4 no were no somo koro enorie. Koro oluongo Professor Chepkwony. Chepkwony olingalenga winje ka kupenjo. Then Chepkwony kone ni ng'eyo ni question ni penje marach, onegi penje kama. Sama professor se rectify yiti idwa question ingeni ogoli off. Koro coming election mwadhieni. Ber ka members of parliament odhi okalo that act mondo wach niya ka ionge degree to kikichung MCA. Gimomiyo MCA emonego bedni kelo power machiegni gi jopiny. Onego bedni giloso policies maloso counties. Nikech county ni Klewan kodi wa Nairobi. Kiny kwa retire to nego bedni wadwa yudo kadala ber moloyo Nairobi. Mondo ndalo wa magdak e piny ni omedre. To kiyudo ja class 8 ma eno bro dhi e parliament kaka for example there was a time mani wacho ni Migori not Migori Omabei e dalo governor manose dhi Awiti negi wacho dholuo onge policies miloso gi dholuo mwalimu hapa ne nyalo kona japuonj onge policies minyalo los gi dholuo nikech policies te iloso gi kizungu koro ka ng'ani ok nyalo loso policies ma govern makelo telo machiegni gi resources ne jopiny onge kama wabro goya tua to the moment wabro yude right e yiero MCAs ibro neno ka counties wabro shine kendo wabro dhi mbele. Ero kama Abok adaka wach mugi ka wuok kuomi kar kae. Wachike yo machal nade weche mag dongruok kod siasa makaluo. Wachor line yo machal nade mondo mi one adieri ni kae kama onego bedni wachope ka kama onego bedni warange achiel kachiel ka watieko dakika achiel mer. Cleo dongruok maluo to dwarore ka wayudo the right leaders. Alafu kidhi e Luoland kawuono an pok aneno counties wako chako Siaya nyaka Migori onge county masaneno ko launch gimiluongo ni strategic plan. Strategic plan en gimi plan for 5 years to bedo launched. To strategic plan ok ndiki gi josiasa. Strategic plan indiko gi professionals. Professionals bedo piny to ndike then wa launch. To wacho niya the first priority wachako gi mane. An pok aneno in fact Kenya mananeno kane wan gi the first strategic plan Vision 2030. The Vision 2030 kawuono wane 2026 dong 2025. Wadong na gigni a beach to wa achieve the Vision 2030. Pok aneno kendo ka professionals obedo piny ka choro ni after Vision 2030 ang'o matero wa mbele. Ka wayudo the first vision, wayudo the strategic plan e counties wa to waketo the first priorities kama wadwaro emomiyo wan gi gimore katiba iluongo ni public participation wadhi per ward to wang'eyo gi constituencies ni mae gima jogi dwaro mae gima jogi dwaro mae mwadwaro first mae mwadwaro second to wadhi yude right to mokwongo wadhi yude right kabe wayudo the best leaders kikwa kawa bora kiongozi wadwar kiongozi bora. Erokamano Elisha Bok. Governors myself kat gite ginto ginjo ODM no miyo jotelo mok set priorities right. Agiseta en mana ni
wasebedo opposition for long. Koro sani at least don't know Kawanga is county doing opposition. Nyongo is doing things. County opposition. County sirkal matiyo kende kendo nyalo timo dongruok. Ingene resources bire county kata nitiere extra resources mabiro nikech un somehow in the government. Tiwere gi extra momigi ni gitiyo go yo machal nade nikech gin gi momigi kendgi. Mae emomiyo wan gi senator. Mae question monego beni koro kwarado gi senator. Tuwapenje ni senator ere ka kitiyo gi governor ni kata afwe. Ingene kidhi Rwanda ibo yudo ka every financial year president mar Rwanda Main Kagame assemble all ministers a public place. Koro jo piny golo their views. Minister nutiyo nade. Minister nutiyo nade. Kare chal nade. Emomina no ka Rwanda is peaceful. Wan ka konagi onyego benwa keto ni wa question our governors. Pero kama Elisha. Oscar. Yes, and awachoni you watch my development. Ntito one gi serikal ariyo. One gi national government. To sesa mawagoyo kai kaka kolo kawuono wawuoyo kod jo Ramogi and we counties ang'wen kende in terms of development. Kata kiwe counties moko tingen kata mna counties moko kaka koro Nairobi County. Speaker of the county and Jaluo bende koro Jaluo control counties mang'eny. But anyway, magwa magang'wen gi. Ingeni when we lost Udia Mumbai, Maune Japunjina, Macha was the father of devolution. Onego bedni one Luo Nyanza, one of the best example mar devolution. Mawinjo devolution mengo ngata. Nikech the father of devolution mar Majimbo and what have you, then Raila Odinga manokelo katibani. To ene mano yero nyaka no Odhiambo Mbai mondo head that devolution. Odhiambo Mbai masters and what have you did a lot of work in terms of publication nyaka cheko on what devolution is. Devolution opogore kod bulungo ni federalism. Federalism mean units ka gin gi KRA margi. Gi collect tax to gitiyo go kanyo. Makati ngeni tax kelo kae national government kore kidwoke piny. Emomiyo samwago siasa nyaka wangi gik mokareyo. Siasa mane mwago a national government kaka Joluo kendo sa mane mwagoyo a county governments mago makae. Problem mar counties mangisi one chakre yiero. Sani wadhi yiero ariyo mag Luo Nyanza. Constituency ariyo wadhi Kasipul to wadhi Ugunja. Koro bende seche ma jo neno wakamati nyaka wa imeza gi nitiere sheria mag yiero go to wange ng'amwa yiero wago gi tongu wange gin en ng'at manyalo timo kata na debate mono ko timo kae gi nikech ka wa debate gi nene wa debate gabok we are talking eyudo ka members of parliament ma wan go kawuono most some of them ok nya biro kata ka ba wach gik moro manyalo winjre to ng'ani mo yiero to represent you at the national level. Kendo the committee. Any ngeno jope committee to sign, sign to pesa ne donjo to wuko dhieba 10 mother congruent for. Ewa muzika na health problem marwa health. If you go to Homa Bay, doctors are heavily drinking. Mono psychological help. Same to Siaya, same because problem mantiere ni onge munungo ni leadership. Leadership and for us mundo development. Assembly Nyakabedni is in the strategic plan aboko chande assembly uti the governor lakini wali nyaka no one called minority assembly no ero kama naenya Oscar Omundi jalonyo wecho mag siasa ayudo wach mogika wuok John nene dakika na odong mana achiel kende to walore koro tikode makare mokwongo akwongo ne jowinjo doga no pusore kanyo matin en mani king'iyo wan kaka Joluo na wa invest sana e somo. King'iyo kaka gik moko timore Kenya intellectually ticha kiduogi penyo ni somo nano. Miyo ich ng'ato nyalo wacho. Lakini an ka gi professor. Ing'e maber, ng'amo somo siasa, isomo the art of war. War is first won on paper before you go to the field. Yes. Ineno nade kuwa bedo kaka Joluo joma riek. Wagoro gini strategically on paper wang'iye sane ni can we exit strategically and take the center stage to wang'iyo all factors ceteris paribus gimora mora wang'iyo wange to wang'iyo ni kwa manipulate jogi to bire center stage ka nikech sani be koro joka ka gi pesa gi gilengo kacha gigomo mondo Jaluo moro wuogi mondo gimi pesa nikech ng'e gima timore sani Cleophas ani ng'eno kariambaga ja Islam buta ni neno sirikal montilo ni Wiladila government osedhi ochuo lwete e gimora mora makelo pesa to gik mochuo lwete go jok ma jorabuon gi mane control gi before koro jorabuon gi ok fight ok gigore ni mondo Kenya olokre gin gigore ni mwandu gi otimore nade
odhi. Manyiso niya nitiere wounded ayena moro ka. To wan kaka jomarie wanyalo tiyo gi that wounded ayena, wanyalo tiyo gi Gen Z uprising, wanyalo tiyo gi factors mag economic development discourse matimore Africa ka, to wakawo joluo moro marie to wakete kachacha to wa fight this war sanie kwa gore mokwongo. To kwa gore jatelo to ido koko dhi to wawe wachino ke wasir ng'ani to kwa wasir ng'ani blindly ni nekech koro osewachi kamano wacho ni kogore jaluo kochor nyingi imbi chopa kachiel wacho kanyo ni ati nene owacho ni Ruto is not an entrepreneur, okawo mana pesa jopiny. Ng'ano wacho ni en ool ntiere kaka kora kani kiseol sani to idhi chomo kanye kikiolo sani nyakora mojawa nikech twak mabiro en twak otenore kod chudo ne midhiero mag ng'anyo kata compensation. Mana twak mabiro midhi ta kod Joyce Odur kochako sani sa dek osekalo kae ariyo makele giko ma twak nana kae kod wenda Elisha Bok janon siasa. Erokamano kuom bedo kodwa kar ka kachiel koda ka jalony mag siasa Oscar Omondi. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa okinyi ma kawuono kachiel koda ka John Nene mabedo kodwa bendo okinyi ma kawuono madwa bedo kod odiochieng' makare. Gimoro amora matimo kawuono bed kare gi janeno mayoro ote ma wasomo kwasomo orgi kendo Joyce Odur dhi bedo kodgi kae sa 3 nyaka sa 5 ka en ka kod jolony e weche mopogore opogore ta ahinya okinde kod jogo makendo ratiro mag oganda. Nyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanyakwar mokiewo nyaka Sango. Med neno Ramogi TV mathoth pod biro twak machalo koda kama kod mamoko ikete mana kar kae. Oriti masani.